chiel kaka gimedo choponwa kae kabende piny owacho dhi kawo okang' mager ne joma ibiro yudi kaka mbolea manengo ne ogonyore kendo uso ne jopiny e nengo mamalo. Kane oloso e kinde chenro mar pogo mbolea manengo ne ogonyore e kar kano kothe e boma ma Kitale, mano mbolea Linturi ne opimo chik makamano kod tim mar njore. Ne owacho ni chenro makamano en mar konyo jopur e neno ni piny Kenya obedo kod chiemo moromo. The area of farming is requiring, and we are going digital because now we are getting, farming is not just any other type of joke. It is business like any other. I will not expect you to just now come in, apply for fertilizer, which you do not want to use, or if you are not a farmer. So anybody who is a serious farmer will apply for fertilizer that he wants to put into food production. So if you apply for fertilizer, for you